buch jotend migepe ma Ruto chamo muma e nyasi mobagi e par jot mar jatend piny Kenya kama Chris Owino nitiere gie sani. Omiwa ne mago ma wang' jafwambo neno mopogore kod mago ma samoro in iwinjo kawachore kotenre gi chamo muma mar jotend migepe duto mane jatend piny William Ruto oyiero kata ogwelo mondo mi okonye tiyo e tayo piny owacho mare. Chris Misawa nyiswa ni nyaka gie sani aneno ka nyasi mar chamo muma odhi nyime kendo bende jatend piny Kenya William Ruto obedo gi ote ne jotend migawo mochamo mumago. Nyisa ne jopiny moko kuom gigo ma omako chuny oganda kata manyiso kaka piny owacho dipo ni nyalo tiyo kaluwore kod weche mowachi e nyasi ma kawuono. Erokamano Bati, kaluwore kod ote mane jatend piny Dr. William Ruto chiwo e kinde chamo muma mar jotend migepe 22 koting'o nyaka Attorney General kaachiel kod jatend jagoro mar tend migepe. Ote maduong' mane omiyogi manyalo mako pach jopiny kendo nyalo mako wang' jopiny en ni gichamo muma mar tiyo ne jo Kenya duto maonge dewo kuonde ma giaye, maonge dewo buche mag siasa kata dewo jogo mane ogonegi ombulu. Omiyogi ote maler ni e kinde ma gidhi chako tich ayanga nyaka giti ne jo Kenya duto maromre kaluwore kod pend chik. Gino makende nyalo mako wang' jopiny en gima olero negi ni ok gichamo muma mar bedo jatend migawo mar migawo achiel kende, kata kamano gichamo muma mar tiyo kanyakla kaka jotend migepe mar piny owacho mar Kenya Kwanza, kendo ojiwogi ni mondo nyaka giti kanyakla ka piny owacho kata tend migepe mar piny owacho mar neno ni gichopo agenda mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns. Inyalo paro Bati, riwruok mar Kenya Kwanza ne ochiwo singo mathoth ne oganda jo Kenya, kaachiel kuomgi ne en bero uchumi, kendo ne gisingo ni bang' kawo telo gidhi duoko piny idho malo e nengo mar ngima, gidhi kedo kod onge mar tije ne rowere, gidhi konyo jo ohala matindo, kaachiel kod neno ni weche mag omenda olos ma jopiny oyudo omenda e ofukogi, kaachiel kod keto chiemo e yor mesa. Gibiro kendo gichako tich e kinde ma ngima oidho malo, jopiny yudo midhiero e keto chiemo e mesa, kendo ma ema jatend piny Dr. William Ruto oparonegi ni tich en achiel kende, tich, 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 matiende ni tich nyaka tire, onge thuolo mar dhi goyo siasa, onge thuolo mar tholo kuoro. Gima duong' ma nyaka gimi jopiny en tich mar neno ni ochopo agenda mage mane omiyogi e kinde campaigns. Mano e gima ote maduong' ma onyisogi. Gibed akicha mar neno ni gichopo singo mane piny owacho kata riwruok mar Kenya Kwanza omiyo jopiny, ka okwayogi ni mondo giket weche mag gwenge ma giaye tenge, giket weche mag dhoudi mag tenge, giket ywaruok mag tenge, giti ne jopiny kaka duol achiel, piny owacho achiel mar Kenya Kwanza. Ma en ote madhi neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza otiyo ka gimoro achiel, gitiyo ka duol achiel mar neno ni chenro moro amora ma giketo e tim giriwre kaka piny owacho mar neno ni gitime ka piny owacho mar Kenya Kwanza, mondo ka jopiny yudo ber to giwacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza mar Dr. William Samoei Ruto ema okelo ne jopiny ber, ma ok ni berno dhi ne jatend migawo moro amora. Mano ema otemo nyisogi, nikech seche moko ochiwo ma kaluwore kod piny owacho mosekalo, ma seche moko waneno ka nitiere barruok e tend migepe. Ma emomiyo olero negi ni gichamo muma kaka jotend migepe mar piny owacho mar Kenya Kwanza, kendo nyaka giti kanyakla, to moloyo onyisogi ni nyaka giti kaluwore kod pen chik. E kinde campaigns ne jatend piny William Ruto kod Kenya Kwanza ne seyo piny owacho machon e gino mane giwacho ne gitiyo ma ok gidhi kaluwore kod pen chik, kendo ne gisingo ka gikawo telo gibiro tiyo ne oganda kaluwore kod pen chik. Mano onwoyo odiochieng' ma kawuono ka onyisogi ni kata giloso tijegi kata gichwalo agenda mag piny owacho mar Kenya Kwanza, gima nyaka gipar moloyo en ni gitayo tijegi kaluwore kod pen chik ma pacho kae, kaachiel kod neno ni jopiny duto otini e yo marom ma ok odewo wang', kendo ma bende biro tok yiero ma bende ne en yiero mane tek mokalo ka ombulu mane opogo jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ne gin ombulu 200,000, manyiso ni piny ne chal kama opogore diere, kendo ma otiyo kod rieko mare manyisogi ni nyaka giti ne jo Kenya duto kaka yo mar kelo achiel kod dongruok e pacho kae mangima. Koro bati ting' modong' en mar jotend migepegi mondo gine ni giduoko nengo ngima piny, giduoko nengo mogo piny, gikelo omenda e ofuko mag jopiny kaka ne gisingo, kaachiel gi neno ni jopiny Kenya odhi nyime kod yudo dongruok kaachiel kod tiyo kanyakla. George Bati. Erokamano nya Chris Owino kuom miyowa lipot manimba ahinya. Ageno ni ibiro miyowa e weche mamoko manyien mabiro kaka kadipo nitiere moko kuom jotend migepe ma bende noyuoro kata jotend migepe mawuok mane nie telo mokalo ma bende noyuoro e nyasi ma kawuono. Mago biro biro bang'e nyakwara Ramogi. Ka ok kamano